Ma wach mane yuago malicha ahinya en wach mar mibadhi. Nitiere kuonde mamoko mane waneno ka State House, allocation mar State House, mar current development, Office of the President, Office of the Deputy President, health sector, nye waneno allocation margi, mar 137 billion shillings, agriculture and urban development, bende nye omi pesa. Parliamentary budget office wacho ni nitiere kuonde moko mane bet ne onego rida ahinya in terms of pesa mimiyogi, machalo kaka weche mag agriculture gi. Mabende wacho ni en backbone mar yuto mar piny Kenya ka. Achiel kuom gik mane waziri wacho ni gidwa nyayo en wach mar subsidy ne weche mag pur mondo onya production. Implication kata impact mar paro makamano nyalo bedo nang'o ne ja Kenya mawinjo. Yes. Abiro chaka duoki e gik mokariyo mwase wacho. Mokwonga wapenjire ni dhim mar budget ni. Yes. Nyaya nang'o. Yes. Dhim nyaka ketwa in a way mamiyo wa direction ni gimo wadwa timre nade. Wadwa achieve. Okay. Tataka duga nyisi ne wan ikwano kaka penje motimre nade modhier. To ranyisi mar piny modhier en chiemo ok timre nade. Okoromo. To mondo wawuok kanyo tinena location mar kar chiemo be nyaka timre nade. Nyaka bed maber. Okay. To wang'iyo mana location to bende wang'iyo reforms bende. Kik wang'imne gimo podi. Bende wang'iyo lokruok mantie kaka wadwa manage gimopogi no. To bende wang'iyo lokruok mantie manyalo miyo wati maber gi gimo timre nade mopogi no. Mani ng'eni muhimu. Koro nya neno ka kata mana sector mar agriculture nya neno ka privatization no setachako timre nade. No setachako timre mag viwanda mag sukari. Viwanda mag sukari, yes. Dono nyo setachako timre kamano. Ma serikal nyo semiyo joketo mwandu manyalo keto mondo timre nade. Kembego ti maber. Kembego ti maber. Nyisi ni koro allocation to that sector be nyaka timre nade. Dog piny. Nyo semigi jok manyalo keto mwandu. Yes. Dono koro gine maging'iyo wachno. Koro nego benwa keto pesa kanyo. Yore mamoko. Koro wakaw pesa to waketi ang'owa yore mamoko. Mano king'iyo agriculture be nyaka timni nade, nyaka ing'i area no nitie kuonde manyie tero pesa jape. To koro omigi joket mwandu ma private. Tino ne gine magitimre nade, gine magikaw pesa gitimre nade, giket kanyo. As long as nitie gimiluongo nao ni wanyalo wacho ni en obi empower japiny japur gi jok ma ne yuto e viwanda go. Ka gi ne yuto gi omedre nikech joka oketo mwandu. Sawa. Koro serikal koro ket mahino kanyo. Gin ng'e mani be gino timre kaka nuwa winjore. Okay. Bas koro pesa mano ne obedi giketo kacha either ginyalo kawe to gitere kama chielo. Koro kik wayoga inya ni agriculture dok piny, lakini gima wayo nyalo wacho en ni kik wae road bende gains mwasetimre nade mwaseloso. Na mi statistics ma wacho ni inflation no lwar around from is it 5.6% of the GDP to around 3.6 they about 3.6 3.8 iwinjo. Tideni ngima no dok piny to nanyisi ni gima omiyo bech ngima no dok piny en ni yuto mar pur no timre maber. Jino keyo maber.